Erokamano Nyakwaramogi, ma en Ramogi TV, walendo ni achiel kachiel kowuok Kilimani e Wangapama, Maalim Juma Road Communication Center, kawaikore makare gi weche manyien mag migago. Mokwongo thuond weche. Gima notimore wan watimo mos ne families mane jogegi mag ogine onindo, watimo mos ne jogo mabino hinyore yore mopogore opogore. Jotelo mopogore opogore e gwenge ma Kaluo medo kwedo tulo manomuoch Homa Bay ka gijiwo siasa mar kwe kendo monywako oganda duto. Mama kasikia ati rumors kuna lootings zinafanyika huko hivyo Tao, so alienda kuconfirm vitu zake. Ndio dakika kidogo nikapata news ati gari imemgonga. Familia mar miyo maja ohala mancho wito ngimane e tungni ma siasa ma Homa Bay manyo ratiro ka giwacho ni tho mare okelo lokruok e ngimagi apoya. Duol mar KNCHR oseobila e weche mag tulo mag siasa magiwacho ni noyulo e tich mar keto arita makare e kinde yiero madundo ma Olkalao. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto ochwalo gige thieth ne nyamreche maromo gana bich e romo madhi nyime ma thieth KICC e buore Nairobi. Kaka Lilian Atieno leronwa, jatend piny wacho ni sirikal dhi chung'e atamalo 50 mag chulo negi SHA ka counties kauting modong'. Ne en romo mokwongo pacho kama notimore buore Nairobi, kendo kelo kanyakla jochiw thieth 5,000 kawuok e konde duto mar Kenya. Kwanza leo tumekuja hapa kwa sababu ya gongamano la kitaifa kwa mambo ya afya, ile inaitwa the first ever health summit in the Republic of Kenya. Romo makende ni mano yore kod jotelo mamoko kamoting'o jatend migao mar thieth Aden Duale, sirkal osingo mar rwako nyamrechegi e okumba mar thieth mar SHA. Majina zao zimekaguliwa na Social Health Authority. Kwa vile umenipatia hii kazi ya summit mpaka kesho, Thursday, Friday nitaweka kwa system ya Digital Health Agency. Monday morning wataona message kwa simu zao zote ya kwamba hawa wako na bima ya afya ya sile ya SHA pekee, Social Health Insurance Fund. Ruto bende omedo siro ni okumba mar thieth tiyo kendo jochiw thieth go ibiro chulnegi okumbano kod sirkand kaunti kod mamalo. Inatulazimu tuseme SHA inafanya, na tunasema hivyo na evidence, na tuko na ushahidi. Tumekubaliana tutawalipia bima ya SHA 50% by the counties, 50% by the national government. E nyasi no chwal negi gigo magikonyorego e tijgi mapile ka pile, simu kod bag mag ting'o gik thieth. 7,800 kits we are giving out today. Na nyinyi mutanihakikishia kwamba na nyinyi mtafanya. Mutasaidia sisi kwa mambo ya afya. Jotelogo omedo jiwo tije nyamreche e bero ngima oganda e gwenge mapachoka. DSPs wa Nairobi gavana yenu amesema mnafanya kazi mzuri sana mwanzo. Mimi ninawashukuru. Community health promoters wetu wote. Tuko na community health promoters zaidi ya 1,107 Kenya mzima. Nyinyi ndio mashujaa wa matibabu katika taifa letu la Kenya. Lilian Atieno, Ramogi TV. Manen jagore sirkand kaunti ma Homa Bay, Josiah Ogwe. Manen jagore sirkand kaunti ma Homa Bay, Isaya Ogwe, okone obila mondo kaondamo mar kumne jogo mane ochano tulo manomuoche kinde romo mar linda mwananchi e giko dira mokalo e kaunti no.
Ogwe wacho ni tulo makamano ka ok othir to gie sani dhi keto piny Kenya e andaki motelo ne yiero ma 2027. Kotene kod jotelo mamoko ne giwago lal mar ngima, hinyruok kod kethruok mar mwandu modhuro manoneno e kinde rali makamano. Ogwe bende kone sirikal kaunti ma Homa Bay kod sirikal mamalo mondo koyie to tim chudo ne jogo manowito ngimagi, mane onegi kod jaohala manowito mwandugi e tulo makamano. Pinje machalo Haiti, Somalia kata Yemen, gigi ne chakore mana matin kama. Omiyo nyaka wang'is jotelo wetewa ni gik mwaneno nwa wacho ni mondo koro wan wagurre e kombe mosemiwa ni ok wadwa ni wawuogegi. Nyalo kelo gik madongo makata wan ok wanyal manage ko gik ni koro kethore. Mae kaka Somalia nokethore mokawo higni mang'eny kotamre losore. Mae kaka Haiti nokethore mogik nyaka sani kapod idwaro mana ni mondo okony gi jooko to be pok obedo ka. Ma bende gimomiyo Yemen nyaka kawuono pod galagala nyaka sani. Omiyo adwaro ni mondo atieki kawacho ni tich mar rito jopiny gi mwandu gi te mano tich mar sirikal. Kenya ka ema pod iyudo ni ng'ama loso seria, nikech seria marito piny mar county mar Kenya ni ilose e parliament, aeto ker goye lwedo, kendo the same person ema be pod ketho seria no. Kare koro wanyalo chomo kanye ka jolos seria ema ketho seria? To kwayo mara akwayo ker kaka ncho wuoyo chieng' moro kanyo kano order CS mar interior ni ene gunu mondo odilgo kata dhe amasa mondo mi odilgo. Wan kaka jo Kenya warito neno ni to ker gi order mane ker utimono owinjore obed implemented mondo jo Mabei mano wito mwandu gi ngimagi mondo oyud justice. Anyuola mar Norin Nalwanga, miyo ma janyodo 4 manche nowito ngimane e kinde lweny mar siasa manobedo Homa Bay chieng' Jumapil, ywago ratiro kod nonro matut ewi nek mare. Nalwanga mong'ere gi nying mar nya Uganda en chi liel kendo johala e kar dak ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay mosebedo kodak kod nyithindo 4 e chuny boma no chakre 2020 kendo ma jaode nowito ngimane. Wuode maduong' moyangi kaka Sly Stewart, ma en japuonjre mantiere hike mar 2 e mbalariany ma Kenyatta, oparo dichieng'no kowacho ni ne gin ot ka giluwo romo mar Linda Mwananchi. Tulikuwa tu kwa nyumba tunawatch hiyo rally vile ilikuwa, then kufikia kitu 6 hivi mama akasikia ati rumors kuna lootings zinafanyika huko hivyo tao, so alienda kuconfirm vitu zake. Ndio dakika kidogo nikapata news ati gari imemgonga kwa hiyo rally. Tulipigiwa na mtoto wa Dalet, alituambia mama amekufa. It was very sad. We were very sad. Tulikuwa tunatarajia mwili yake itapelekwa huko mahali penye alioleka, na huko mahali penye alioleka Western ni kama wamekana mwili, hawamekuja hapa na wamesema hawamchukui tena. So amekujiwa na familia yake kutoka Uganda, ndio wamemkujia, na hao wenye wamemkujia kutoka Uganda pia ni kama wamekwama, wako na shida, wanahitaji usaidizi. Kwenye naweza sema alikuwa mtu mzuri, alikuwa anapenda watu sana sana. Sasa sisi kama watu wa biashara tumeumia sana kupoteza huyu mama. Sasa tulikuwa tunaomba tu usaidizi na Uganda pelekwe nyumbani asikwe kwa amani, na watoto wapate usaidizi waendelee na masomo yao. Senator Mamigori Eddie Okech okone josiasa mondo wetio kod rowere e kelo koko e rombe mag siasa, kowacho ni josiasa duto nego mi thuolo mar goyo siasa kuonde magidwaro e yor kwe. Okech mane wuoyo e gwenge ma Uriri wacho ni en wich kuot ni Oganda luwo gore kendgi giwegi nikech pogruok mag siasa. Matimore Nyanza kaendi en gima nyaka wakwer. Ket jakom nokowewa ni wanyalo gore wan wawegi e yor kisiasa. Waweuru ni ka ji dwa wacho pachgi moko e siasa ka, jotelo ma Nyanza ka, waweuru kelo lweny. An anyisou ni an aja broad based government, kendo an a support Ruto 2 term.
lakini okwanyal konyo Ruto kawa bedo ni wa support Ruto to wan jotelo wawegi watiyo gi nyithind ji marach mondo gigore gi Baba left us together as a people that we can differ in ideas, we can differ in the point of view, but we cannot fight over what we differ about. Tendun bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay bende koro wuok oko ka kwedo tulo manomuoche boma ma Homa Bay Jumapil e kinde romo mar Linda Mwananchi manokelo tho ma ji 2, hinyruok mag oganda mathoth kod kethruok mag mwandu. Kane giloso gi jofwamb weche e boma Homa Bay Town, kotelnegi kod jalup jakom ODM e kaunti no Richard Ogindo, giseyo kweth mar Linda Mwananchi ma giwacho ni osebedo ka gere mar rocho kwe e alworano. Ogindo noseyo kweth mar Linda Mwananchi kotelne kod James Orengo kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kuom ne bedo gi paro mar kelo lweny e kaunti ma Homa Bay. Mane biro ne mar adek. Mar ang'wen, and kobiro to tije en yenyo bawaj to gi goyo jo Homa Bay. Omiyo gima notimore wan watimo mos ne families mane jogegi mag ogine onindo. Watimo mos ne jogo ma bende ohinyore e yore mopogore opogore. Watimo mos ne jogo ma bende ne gigegi okethore. Gavana Orengo, ka in liweri gi jo Homa Bay. Waol isebiro kadi ng'wen wasewinjo, wang'e ni tek, ing'e yenyo, ing'e gowa, waol wewa. Wakwayi ni wewa wan jo Homa Bay waonge wach moro amora. Gisedhi kuonde mang'eny. Ok aneno ka gi hype malich kaka mane ni Homa Bay. Ineno ka Orengo wuok kendo ng'ato wuok e bathe magambeti. Ni mano tok gitang'. Ni unyalo biro ka ni mondo ugo nyithindwa me Homa Bay ka. Wan gi all the reasons momiyo wan e broad based. Yes. Karoli kanyudhi mano e tiende mondo wabede broad based. Ineno kaka wasebede koyo gi minga to ni nwadonjo mathis ni ni tineno ni mondo golji nikech Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya kaachiel kod jaod bura ma Bomula Jack Wamboka koro dwani duol mochung' ne yiero IEBC mondo tam josiasa manyayo tulo mondo kik lar kombe mag telo. Ka giloso kod ute mag fwambo Kitale, jotelogo ma jolinda wananchi oseyo IEBC kuom rito kao ndamo mager ne josiasa mane e kinde mag kisera mag ombulu, ka giwacho ni josiasa moko osechako nyayo tulo gi e thuoloni. Referee lazima ajiheshimu na referee must be independent and be seen to be independent. Na mmepewa enough powers na katiba na sheria za Kenya. Use it bwana. Use it. Kwanza mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano. It's a very straightforward thing. Call these characters to order. Save our country because hakuna muda sisi tutakaa hivi tuwache, tunataka kutafuta uongozi, tusaidie watu wetu, alafu wale ambao wanatunyanyasa then they are setting the agenda. Ati utaenda hapa na utaenda hapa, utaenda hapa na utaenda hapa. Na IEBC naangalia tu hapana. Mkianza kubite tutaanza kupia kuwasikia. Kama hii ya Homa Bay, lazima mtu akule meno kidogo. We just want fairness in application of the law. The other day muliona Gagusha, Mheshimiwa Gagusha akashikwa kama mnyama. Yes, akiwa kwa studio ya hao watu wa Citizen. Lakini Kaluma vitu amesema ni more than vitu mingi, lakini Kaluma anatembea tu kwa sababu is Mr. Right. Jatend migao ma jotije serikal Geoffrey Ruku koro lieko ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta siro jonjore makelo tulo e rombe mag siasa kolose e nyasi mar keto ayanga chenro mar huduma mashinani e kachung' od bura ma kono in e kaunti ma Bomet. Ruku nowacho ni tulo manoneno Homa Bay ne gin buo okenge manoketi mar kelo liet mar siasa e pacho ka. The culture of bulls ambayo inaonekana kuna tofauti, tunajua inatoka wapi. Kama serikali tunajua yule ambaye alikuwa rais wa juzi Uhuru Kenyatta anapatiana pesa kwa vijana, wakaenda pale Homa Bay, wakaleta vita, wakaleta furugu, atili serikali ya Mheshimiwa William Ruto ionekane ikiwa mbaya. Juzi vile vile walileta furugu pale Nakuru. Kama kuna mtu ambaye William Ruto alimtoa akiwa kwa nyasi,
akamweka juu. Ni huyu mtu saizi anaita William Ruto shetani, anamtukana. Yule mtu wa Wamunyoro, hakuna mtu alikuwa anamjua hii Kenya. William Ruto akamuinua, akamweka paka naibu wa rais. Leo yeye ndio anatukana William Ruto. Na 2027 tutatuma William Ruto aingie mara ya pili. Ananeje? Ama mko na mpango mwingine? Si mpango ni moja. Piny owacho kotenore kod apisi mar jaod bura Mawendo otero chenro mar kawo opande machiegni kod oganda. Chenrono masani time location ka location e sub county Mawendo e kinde mamoko kuom jodak ma Awendo to pod yudo pek e yudo opande. E tielo machielo manene oganda yudo opande kaachiel kod ombulu, piny owacho ka otende kod apis miluongo Mawendo Walter Wino dhi nyime kod chenro mar ndiko ombulu kaachiel kod opande, chenro ma itimo e location ka location. E location ma South Sakwa chenro ni ne obagi apis ruoth ma South Sakwa, kama oganda ma oting'o jogoeko ma hikgi olo 30 ne yudo thuolo mar oro kwayo margi mar opande e kinde mokwongo. Mar otimonwa maber kuom kelonwa gi e kor gweng'. Yande jo thurwa kane lawogi mana Wendo, to sani gibiro nyaka e kor gweng'. Chenro mar ng'ado kura gi ng'ado kipande konyo jowa. Ng'ado kura konyo jowa e yiero jotelo magidwaro. Moko kuom jopiny ma osedo ka koro pok okawo opande ywago ohingni ma opogore opogore ma oting'o bor mar kuondego ma ikawo opande. Ne wawuok ka, ne wadhi e mier, wawuotho dala ka dala, ka ne wadhi luongo ji mondo ji obi, joma biro kawo kipande mondo obi okaw kipande, joma nye biro kawo kura bende nye obi ong'ad kura. Koro mokwongo adwoko erokamano e mbunge marwa. Nitie changamoto mopogore opogore, nitie jomoko mantie e kor gweng' to gionge documents gi, to moko ng'ol, mok nyal chopo kuonde ma ikawe gigi. Koro ne wakwayo jotelo manyalo konyogi in facilitation mar kelogi nyaka kuonde mikawe gigi, nyalo konyowa kabisa. E kinde ma oganda wuok oko mar kawo opande, por giywago midhieche mathoth moting'o obok ma bende dwarore mondo eka migi opande. Ka winjo ni ID biro machiegni, asebedo ga ka tuora ma ika osekalo nyaka ka ID jega 37. Ko abiro ka mondo gikonya ka ID mondo an ba bed Mkenya go kura kaka jowetewa go kura. To poka yudo kony nikech jonyuol na nosetho te, ana onge jonyuol. Koro nyisa ni mondo adhi ayudo ng'ama nya chung'na kaka mama. Agombo mondo ago kura mondo ayiere an bende kiongozi manyalo hero mondo kata ka kony moro biro an be anyalo yude kony ma jowetewa go yudo. Ruoth morito location ma South Sakwa Ezekiel Oware wach ni mine ma okende gwengego to pok ne okawo opande e mathothgi yudo pek ma yudo opande nikech nitie gik mathoth ma jogo machiwo opande nyaka sani koro dwaro. Ginya yudo documents mag jonyuol go koornegi e sim, but jonyuol gi go ok nyal biro mondo fix their or sign for them. Koro mane challenge ma wan go ka government notemo golo gi issues machalo kaka documentation midwaro mag application mag ID, to jo Registration Bureau bende nigi chikegi, gibe gin gi chikegi. Wabe pod watemo plead kodgi ka nikech magi jomwa ng'eyo, they are married to our area here. To wabro neno kuma wabro gike kodgi. Pod ok owacho nosekethre. Jodak Mawendo bende koro puoyo chendone ma isiro kod apis mojubu makono Walter Wino kaachiel kod piny owacho. Wani gombo margi en ni mondo koro hingni mathoth ma koro tamo oganda mar kawo opande koro onego gol oko kod piny owacho. Ne wagombo ni mondo serikal ogony yore ainago, yore matamo jowa kawo documents go. Kaka kuonde moko waseneno kaka counties moko ma North Eastern ntie obadho ma mono jogo kawo kipande nyocho gol. Awakwayo ni gino te otimre Kenya te mondo obadho moko matindo tindo mantiere go mondo gol mondo ji te oyud documents ge wang' sa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Achich moko 30 moting'o apisa mag migawo mar omenda kod ja ohala moko ochopi e doho mar duoko keth 121 mitudogi godo matiyo marach gomenda maromo siling bilion 1.57 ma chenro motisi ni profit. Achijogo eko donjnegi gi keth machiwo kendo yudo omenda go eko e yo machiko koyie godo, ka jamin bura bende koro donjonegi gi ketho mopogore opogore kamoting'o tiyo marach gapisi
kawo mwandu piny owacho tok chik kendo tiyo marach gomenda manie apisino e yo marach kod golo obok ma miriambo. Achiyo kata kamano dagi keth makamago e nyim doho ma Milimani ka nyaka sani burano pod dhi mbele. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago kapok wadhi e yweyo. An gi ote moko ka iluongo no Nyango Alan Wuod Nyago Par. Owacho ni ang'o mamono jo Broadbase bedo joma beyo. Den jotelo duto nyalo chalo gi Peter Anyang' Nyong'o de Berndi nikech dak iwiny kowuoyo balabal. Brian Pinky Omondi Odongo mar Bongo ka Nyadoto wacho naneni maler kendo pod akete mane Ramogi TV ka wan gi lasbon maro Michelle Knight kod Minoda Eunice kaeto machielo wacho ni luonge ni josiasa matiyo gi guns mago e guns gine monego mak gi mokwongo ma Dickens Ochieng' Mandhiwa. Kaeto Jacob Zuma Otiende mar Ojola Kisumu West owacho ni weche manyien choponwa maler mana ADN channel Solal sani wathagre mano donjo kendo wang'eyo. Nyako Ramogi kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machok. Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo rem no to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell ka nyathi lwete ni kuot kata tiende ni kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Dial *811*288# to get Amazing Grace as your skiza tune. Ikipari ahinya niti gimoro moro matimre sani en chenro mar Nyasaye, omiyo gima timre ni mana kare. Kapod niti ni koda machiegni, gimoro mora ni kare. Osebedo kokonya ahinya samoro mora makale chandruok. Rakesh en wuoyi maber ahinya. Kendo ber kod pari. Kenyni waseyiego. Ang'o? Nyathi dok en mar Rakesh. Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Machiegni kendo
Masiche mag apaya oyangi nodok piny okang' maduong' higani e kinde ma kwan yango ni mana masiche 3,840 ema notimore higani kipimo gi masiche 8,000 higa mokalo. Kolos e romo mar tiego joriemb apiko e kaunti ma Nakuru, komanda mar obila mag apaya e gwenge ma Hoho mar Okak, Sarah Chumo, owacho ni campaigns mag miyo jopiny puonj e wi tiyo maber kod apaya ema duoko piny masiche ma kamago. Bad migawo mochung' ne ng'iyo weche mag apaya ogolo chik mager ne derepe maketho chike mag apaya ni gibiro neno makolwer. Fatal accidents mingi ilikuwa 88,017 na mwaka huu wakati kama huu tuko na 3,840 na inatuonyesha tumepiga hatua na tumeweza kunasa watu wengi, wale wanaendesha gari vibaya, wale wanakunywa pombe wakiendesha magari, na ndio imetusaidia kureduce accidents katika mkoa huu. Tumeona visa vingi ambayo inahusisha wanafunzi wa shule wanatembea kama wanatoka kwenye magari kuhang on the vehicles, wale ambao wanaenda katika morning ama katika maharusi. Unakuta pia wako na ile mzaha ya kuweza kuwa na mchezo katika barabara. Sisi kama idara ya serikali tunafanya mkutano kama huu ili tuweze kuchukua hatua. Kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TVETs mag ji giwegi dwaro mondo pog marom sir michwalo ne jopuonjre kod sirikal, ka giwacho ni jopuonjre ok onego bed gi pek mar yiero kuonde tiegruok mag ji giwegi. Jakom mar riwruoga kuonde tiegruok duto ma pacho ka Ekra Ndung'u okwayo sirikal kod od bura mondo mi onywand jopuonjre mag kuonde tiegruok mopuodhi mag ji giwegi e chenro mar siro somo manyien kaachiel kod gige tiegruok mag tij lwedo, ka giwacho ni kuondego eko ok gol mana joma tiyo, nyaka gichiw tije ne oganda. Bad migawo mar sirikal e wi somo kuonde tiegruok wacho ni tat somo makamano gin mago mochuno e miyo jopuonjre riekni mopogore opogore, kendo kwayo tat somogo mondo mi ochikre tir gi miyo jopuonjre riekni madwarore. Government and regulatory agencies to strengthen quality assurance and sector development. I'm sure a number of TVET chair are private, owned, business oriented, but we are community minded. We are requesting them to help us with the help, for the students, loans for the students. That is besides other things, because we are a TVET college. We will want a strong partnership with the government. Nobody should be discriminated, because this student from the private institution, if they don't get loans, then they are being discriminated from the ones in the public institutions. And there is no private student, there is no public student. Every student is a Kenyan who is born by parents who are taxpayers. Rumbi malit kod kuyo kwako gweng' ma Kamugunda e kar chung' od bura ma Gishungu e kaunti ma Kirinyaga, kaluwore kod tim moro manoweyo oganda gi buok tok jatich moro nego jal mondike e tich mochwe onyumo ringre e kisima. Jaod miyo monegi noero monyang' nyinge kaka Lydia Waititha ma jahigni 61 wacho ni minode nobedo gi gwandruok kod jatijno mane onege kaeto ringo lal. Ringre miyono osechwale kar kano ringre e seche ma bende nonro pod dhi nyime ka imanyo achijno. Kashika yeye nikapeleka polisi huko Kanumandi. Baada ya kushika akanililia nimwachilie, akasema atakuwa analipa polepole. Akaniachia simu yake na kitambulisho. Baada ya kuacha hivyo, juzi akakuja akaniambia afadhali nimpatie kitambulisho yake, juu hata kazi hawezi pata bila kitambulisho. Nikamwambia wewe ngojea, ukipata pesa nitakupatia kitambulisho na simu. Akaniambia hata afadhali nifungwe kama hujanipatia kitambulisho. Nikamwambia sitakupatia juu hujalipa pesa yangu. Sasa nikamwambia chukua nguo zako na uende. Kuenda jana ndiye alirudi na akafanya ile maneno alifanya akuwa mama. Ndio nilikimbia juu nakaa Kianyaga karibu na polisi.
nikaripoti, tukarayas na assistant chief, tukacontact tukacontact police na watu wa DCI, tukarayas na polisi wa Karumade, ndio walishughulika mpaka wakakunja usiku, lakini juu kulikuwa rate mwili haingetolewa kwa shimo hiyo wakati. Sasa ndio leo tumerauka, polisi wakashughulika wakatoa mwili, na niseme shukrani mingi sana kwa polisi wa Kianyaga, na naomba serikali yetu kuu na our county commissioner waangalie na waombe the national police watupatie maofisa, especially hawa wa kupiga picha, kwa sababu tangu saa 2 mwili ulitolewa kwa kisima, watoto wako hapa wanazingira mwili ya mama yao wakiangalia. Kwa hivyo ni huzuni sana, na chenye tunangojea blame askari waliitwa na wakakuja haraka sana, wako hapa, but sasa kuna department nyingine ya kupiga picha. Tunajua mwili haiwezi chukuliwa kama the crime scene. Gedo mar paw tuke maduong' mani kod nyalo mating'o ji gana pare boma ma Lodwar e kaunti ma Turkana ochan machakore ayanga tok ten kaunti ma Turkana miyo sirikal mamalo lowo mar gedo no. Koloso e kinde limbe mare gwenge makono kod romo gi jotelo mawuok e kaunti ma Turkana, jagoro e migawo mar arita Patrick Mariru owacho ni sirikal biro tiyo kod omenda maromo $900,000 matieko chenro mar gedo no. Omedo ni migawo mar arita kokalo kuom jolweny mag KDF bende biro neno ni gedo no ero orumo e seche ma bende owinjore kendo e rang'iny madwarore. Gavana ma Turkana Jeremiah Lomurkukai to jiwo ni gedo no ero mar paw no biro chiwo thuolo mag tije ne rowere mathoth. Of course, there are so many numerous positive things that will come with it, including employment of our youth, and also the nurturing of our talents. The youth from northern part of Kenya are so energetic and also full of talent. So if such facilities provided, I think the people of Turkana are going to rejoice. We will also do a bit of business around there, because many other facilities for trading will also be put up, because the land is expansive. We are here because the Ministry of Defense will be supervising the construction. I am here to assure the governor that work starts now. The work of the construction will start now. It will take 9 months to do the stadium. It will be a 10,000-seater stadium. It will have, there will be a pitch, football pitch of international standard. That means an international match can be played, just as it can happen in Kasarani or Nyayo, can also happen in Lodwar. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono wamenyo gweng' ma Anding'o Panga. Sigand Anding'o Panga chalo nade? Tang'o momiyo nying ma kamano nochake? Millicent Adhiambo miyo waler. Nyakora juang' mana kamano kaka nasingoni machiegni kendo e tielo machielo e chenro mar ng'e gwenge ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya ofuyo ma odhi opiyo kendo e kaunti ma Kisumu e gweng' ma ong'ere ni Anding'o Panga e sub county ma Nyakach. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Anding'o Panga, bende isepenjori gima dinemi chak kamoro ni Anding'o Panga. Wachako tuo kachiel mana kaka pile kod jogweng' makae ginyiso ni to ginto. Paro mane ma wiye magin godo magiparo ni dinemi chak gweng'gi ni Anding'o Panga. Gweng' ni nochak na Anding'o Panga nikech kwang'iye mos ne en kama tek kabisa mane dak bende ok yot, kendo joma nodake mano kuongo bire ne joma nok, to ne giyudo ka kar kae ndine kama dake ne ok yot ahinya, kata pur ne ok yot nikech notimo kite, otimo bunge, en kama ne ok yot ahinya kendo notek. Kaluwore gi tek mar piny kendo gi tek mar dak e iye ka pi ne onge, en gweng' mane ber ahinya. Koro jok mano kuongo biro ka nochake ni Anding'o. Anding'o en tiende ni kama tek. Then Opanga koro en nying mar mabati. An generation mobiro machiegni ayudo kochak kan Anding'o Panga
nekech tek mar access mondo mi chop anding'o panga kae gi kaka yuto nitiere. Koro weche mag anding'o panga ga yudo ka mambo wa modify ni anding'o mabati. Mabati ne nigi moro mane matek ka luwore gi kaka area ni be access gik moko tek, yuto tek, gimoro amora tek. Gweng'ni konyuola tayudo kiluonge na anding'o panga, to katemo go mbaka gi jodongo tayudo ni gimomiyo nochake na anding'o panga ne en tek mare kendo ne ei bungu machope tek. Mar ariyo obiro nikech opanga no en mabati, emomiyo nochake na anding'o opanga. Tiende en kama tek makelo ng'ato gere mabati to ng'ano ng'ama lich miwuoro. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko koteneno kod nono mar nying gweng'ni ma anding'o panga, we koro wawinja nena ni adieri gi kuku mar wach ni kanye madine mi chak gweng'ni ni anding'o panga tene ochakore nade. Anding'o panga nochakore ka jodongo manobiro limo pinyni moko nobiro mochako dak Jang'o godni kane gibire ne giyudo ni notimo kite ahinya, to kite mane nitie ne gin kite matek. Wacho ni kucho nitie mana kidi moro miluongo ni anding'o. Kit anding'o no mon kane iero pong' to ne giwacho ni kit anding'o ni kati tieng' ok tieng're. Koro ne gidhi ni got mono ni to tim anding'o lilo. Koro miyo kane jogi biro ka to ji dara gibiro ka to ji dara. Koro ka jodongo moko biro ka, koro gichako luongore kendgi jodongo go kaka ne ging'ere, gichako dak ewi anding'o ka. Koro nying mar anding'o panga, opanga ni nobiro ka wasungu koro limo gode ni. Ne gidhi kamo munene booster mar Safaricom cha, kanyo nochunge boya moro, to ba noket wiye kokenyore kama. Wiye manokenyore no okete lumbe ma kamae, to oket mabati kama manoumo kidi. Kit anding'o moro ne ni kanyo, to akia gima ne gituchego, noket mercury e iye. Koro wakia ni mercury ni ne miyogi detect gigi kuonde moko. Koro mano, koro winidhi anding'o makai ni wadhi anding'o boya kata anding'o panga. Koro ji ochako neno opanga. Mae gima nokelo nying miluongo ni anding'o panga. Kama tax ni nobiro kaka ma. Jopuonj ndalo moro nong'anyo ni ok sirikal ng'i gi wang' maber. To ka jo Kasai kama jopuonj nodhi ng'anyo wang' pap ka ji ochomo pap Onditi. Kuom hawi marach, wuod Kasai achiel ma japuonj ne mtoko tuomo motho. Kosetho kamano to chieng' manonego bike okil mar jopuonj matetea ne jopuonj nobiro ka ike. Nong'iyo kaka kachalo moko mani kabe dhano dak. Moko ni jomodak ka nyaka migi miluongo ni hardship allowance. Kendo nowacho ni straight away ka wachno nobiro kamano noyud ka wan mana sub location, ne pok wabedo kata gi location. Wachno notamore nikech nidwa na miye janding'o panga kende. Noyal Manyakach sub county noyudo thuolo mar bedo gi gimiluongo ni hardship allowance. Anding'o panga umelandore kod weche kata timbe mage. Kaka jo anding'o kaka ong'ewa maber, achiel ong'ewa ni wadak kama tek, kama ngima bende ok yot ahinya, kama yudo chiemo ok yot ahinya, kaka pur bende ok yot ahinya. Koro wan ong'ewa kaka jomodak e Kisungu wacho ni hardship area, kama tek kabisa. Yeah, somebody like Trevor Mbija, jalendo mara huma malich miwuoro. Osomo mana nding'o secondary kae, mo produce makawuono en e caliber moro ma jo national nyalo nene. Koro olando gweng'wa yo malich mowuoro. Maduong' malanda nding'o panga en tek mare. Tini en like marginalized area. Mar ariyo en jogo mosegol kaka one of our own Trevor Mbija, ma bende sani oketo wa ngas moro kaka jo anding'o. Ma ng'ato kowinje janding'o panga to koni mano korgi Trevor. Ne gin joma tek ma kogoyi piny to ok ichak iduogi ire kendo. Thum maniomo, thum Kasai manding'o ok ituge. Koro ne gin joma ger. Wan kane waridore wadhi Thudi Buoro, to luor wan kech rieko mane wan go. Opira be ne ok lowa.
Kane chopo e kinde makoro pinyo chopo kama koro ulendo chone nitie KBC kende. Kikuya wil ma amulo Josephine Sirega oa e skundini. Wiya kik wil the current koro wan gombi jataya. O jowa mang'eny kama noting'o Joaso Kong'o mane lende e redio. To bende gweng'ni ma Anding'o Panga osenyuolo dongruoge ne jodak makae maginyalo kwano. Nen kama otimo kite, nen kama wang'a yo onge, en kama pine onge ma pine walao distance mabor kabisa. Walao mabor kabisa kaka mine kama kata kidwa rego bando ni moro idhi distance marom kata kaka 10 kilometers e kidhi regi. Andiko kata kana donje ma hospital ne onge. Hospital ne wanyalo dhi Nyabondo kata ka mine ma yach man gi ich iwuotho nyaka Nyabondo gi tiendi kendi iduogo kidhi e clinic kata kidwa konyori. In fact most mine mang'eny ne konyore kata wang'a yo. Koro sani kwa chopo mwadhi adhiya kamano kawuono wanyalo yudo yo machopo ka en Maram Road geche nyalo chopo nyaka kama ntiene. Hospital bogernwa ka wantie gi dispensary machiegni kasto skunde wantiere go chon ne wan gi skul achiel mane Anding'o Panga kato nyithindo ne wuotho distance marabora mane tamo nyithindo bende somo nikech bor mar skunde. Ok wasedhi maber ahinya but waseyudo moko. Anding'o nen no access zone nekech mondo mi kaka ni yud mondo mi donja Anding'o ni bedo matek. Sani wa appreciate jogo mosekawo patik moyawnwa yore through the county government. MCA marwa James Omolo moyawnwa yore masani koro wanyalo yudo yore mo access skundewa 4 gi ne onge yore. Konyuola ayudo ka karwa ka ne onge sitima to anyalo wacho ni kata obedo ni pok oyudore kuonde duto monyalo winjo chope but wanyalo nene kata skul ka nitie at least oringo matin but kuonde moko to pok ochopo but wan gi geno ni kaka piny medo dongo obiro chopo. Mar ariyo dongruok machielo en barabara ma bende oseyawgi. Hospital bende wan gi dispensary achiel but okorom. Kata bedo ni dongruoge ma kidam nitie ma jogweng' makae nyalo kwano. Giyango ni pod gin gi rem mararieya e alwora ni Anding'o Panga ma kokel to Anding'o Panga biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Awuoyo kuom dispensary ni ka wards go pok oromo. Kasto bende en achiel onego ket mag gibed kata ariyo nikech Anding'o duong' to wan gachiel kende. Wan gi secondary school bende achiel kende. Nyithindo wuotho en secondary mar odiochieng' en day school. To pod nyithindo ama boyo distance pod boyo kabisa. Nyithindo pod inyore gi distance mondo gibi e secondary wachiel ni pod wan gi chandruok machalo kamano. Pigni kata bedo ni wayudo pi to jomoko pod pok ochopo kuma jomoko nitie. Koro maintenance ema wakwayo ni ka giyie to giketnwa maintenance frequently mondo wayud ka yore wa nyalo bedo maintain maber mwadonjo go e skunde wagondo. Stima waonge go kabisa nikech rural electrification pok ochopo Anding'o waka. Koro waonge stima pod wadak e mudho waliel gi nyangile koda sola. Ng'eni ndara sana jo apiko tiyo kod ndara e yorwa mar yuto mondo miyud ka ng'ato gol ng'ato kanya kolweny apiko kene nyalo kethore didek kore kapok ichopo. Manyiso ni koro yuto mari nyaka dhi dogo piny to mano pod thirowa mana e yor dongruok. Koro ndara no kinyalo wanyalo yo malong'o molos maber to an gi geno ni yuto marwa dhi medore. Ma sama wa invent moro biro bene wacho ne gi wachiyo to be pigi dhi kelonwa. Chief nigo office kacha makata ogero kendgi onge kata transformer onge kata pi. Wuodwa matin mom Trevor maunge media no yawo yo moroka wangi lor gi yor Trevor ine to gogo fukune da government nyalo support gik makamaga ariyo ke daraja moro ka mwadhi go ramba lokaka ke daraja moro gi malo kacha mwadhi go kadongo mano otudo wa gi Homa Bay o gi wuonwa uro go opio wanda yo bika sae okel nwa transformer abich kende toromo kasachwaka. Hospital nika iluongo ni health center to health center ni en onge ambulance onge yedhe. Nyakoromo gi jwang' mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo ni Anding'o Panga kata ilimo kamiluongo ni Anding'o Panga e Nyakach to ing'eyo gimomiyo Anding'o Panga ni obedo Anding'o Panga to mana kaluwore kod tek mare.
omiyo kik idhi mabor Nyakwar Ramogi, medi kete mana kanyo e wang' jowi mare mar Ramogi, nikech ka ema singoni kendo ni juma manyien aduogoni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Dwe mokalo, jo Kenya kachungo bura mar Kalau nomondo dhi luto ombulu mar yiero jaod bura margi. Gima nonego bed mana kaka yiero mapile noduogo lokore paw lweny. Rapar mar kaka siasa mapacho ka samoro ikore mar bedo. Ng'at achiel nowito ngimane ka jofwambo nogo moma mwandugi mag tich. Dwe achiel bang' duol mar KNCR ogolo duondgi ewi tulo manobedo e alworano ero, mana kaka Simpros Okinda leronwa. Kom mar kachungo bura ma Kalau nodong' nono tok tho mar manen jaod bura makanyo David Njuguna Kerao dwe mar adek higani. Kaka chik dwaro, IEBC nochiko yiero ma adundo tarik 16 ma dwe mar abiriyo higani. Jochung' chiko nonyiedhore mar laro komno. Sami Kamau ma DCP kata kamano ema nobedo jaloch e yiero no tok chodho ombulu 35,440. Kaluwore kod duol mar Kenya National Commission on Human Rights, e yiero ma kamano nochakore maber e yor kwe. Kude yiero no yaw chon maber kendo mwandu duto mag luto ombulu nochopo e sa maber. Mak mana tulo noduogo muoche kar sa 8 mar odiochieng'. Lipot mogol kod KNCHR lero ni ngima oganda no sandi, gima nochuo nego ng'at achiel James Mungai Mwathi. Ji 6 mathoth gine jofwambo noyudo hinyruok odiochieng' kama moko 12 nohiny gotieno. KNCHR lero ni jonjore manomanore kod gige lweny mane ni e nyamburko matinde gidongo mane onge namba plate kata man namba gi ne mirimiri nomonjo kuonde luto ombulu mathoth kamoting'o ACL Kalau Primary, Mumbi Comprehensive, St. Joseph Primary kod apaya mochomo Mugumo Primary. Oko mar Mumbi noti kod lisasi macheng'. Duol no medo lero ni kata obedo ni apisas mag obila makwan goe 1,000 ne ore yiero ma adundo no, jomaundugo notimo timbegi nyamonge maonge ng'ama notemo bogogi kata geng'ogi. Nyamburko maonge namba plate ne ringa oyaye ka mago man kod namba plate ema ni sako igi. KNCHR koro dwaro mondo duol mar obila oru nonro wi tulo ma Kalau kod tho manobetie. IEBC ochiki mondo bed kod chenro mar rito ratich oganda e kinde yiero kendo non wach mar godho joluto ombulu bor. Kamano bende apisi mar okwach kich dwaro mondo oru nonro wi monj motenore kod yiero, ka jotelo mapacho ka ikwero e wi siayo jopiny midwaro mondo kik yieti kod gima rach kod jotelo. Kotero kod mano bende, tend KNCHR okwedo monj masani medo jimbore pacho ka ahinya kinde rombe mag siasa. E ute fwambo odiochieng' manyoro, jakom mar Kenya National Commission on Human Rights Clarice Oganga okwedo mager njore makamago mowacho ni keto Kenya kama tek kaluwore ni yiero maduong' osekayo. Duol nogolo listi mag monj makamano monego non kamoting'o mano manotimore kanisa mar ACK Cathedral dwe mar 6 higani, monj mar josiasa Kiumbu kaunti ma Kisii manotimore dwe mokalo, monj mar safar mag nyamburko josiasa Gilgil kod mano manotimore kanisa moro e kaunti ma Kisumu. Monj mar jofwambo Mount Elgon Kimilili kaunti ma Bungoma kachiel kod monj ma Jumapil manotimore e kaunti ma Homa Bay e kin mamoko. Oganga kwedo josiasa masiayo lweny kakoro jiwo jokanyo kamoting'o duel mar NCIC, apisi mar ogai mar obila, jotend siasa kachiel kod jopiny mitiyo godo mondo ka okang' kaluwore kod ting' ma ng'ato ka ng'ato ni godo. Ote makamagi ok wende it jopiny, to kaka piny medo sudo machiegni kod yiero, penye ni bende paro makamagi biro ketie tim. Kose pod jopiny biro medo neno tulo mosebedo kadhiyo nyime e pacho ka. Simpros Okinda, Ramogi TV. Wadhi e yweyo machielo ka waduogo wakelo ni weche tuke.